Erokamano ahinya Joy Juma. Kamachielo, gi chenro mar piny owacho e tieko kuonde reso nyithindo mago makiye mag ji giwegi e pacho kae, penjo pod nitiere ka bende nyithindo ma ochando kendo onge anyuola biro yudo resruok. Achiel kuom kuonde reso nyithindogi mayudore kar dak ma Mathare osebedo e ong'ala manyime e reso nyithindogi kata mana ka sikunde olor. Kaka jafwambo marwa Hilda Obuya leronwa, moko kuom jodak ma Mathare okwayo piny owacho mamalo mondo omi kik wit oko kuondegi mago mag reso nyithindo makiye maonge miechgi. Ma e alwora mar kar dak ma Mathare kama moko kuom nyithindo mochando odakie. Midhiero ma juko nyithindo chuno ni nyaka res moko kuomgi kendo ketgi e lwet jogo manyalo ritogi. Asante Yesu sababu ya siku ya leo. Ma e achiel kuom kuonde rito nyithindo ma ok mar sirikal. Ka kata kamano ting' ma en godo ipuoyo gi jogo manie alworani kata obedo ni sirikal sani nie ng'wech mar daro oko kuonde rito nyithindo mag ji giwegi kaluwore ni ng'ur ni moko kuomgi ok luw chike. Andrew Onguka en jata tije mar kar reso nyithindogi mar One Life. En owuon bende nokalo e kony e yo makama ma gikone tayo rieny e ngimane, gino ma koro omiyo okawo okang' mar duoko lwedo. Nasomo e skul ma bende ok nyal miluongo ni Abwawa, to kwarwa nowacho ni nyathina dhi adhiya e skul kisomo mipuonjori maber inyalo konyo jomoko. To nabiro volunteer e Mathare slums. Koro ka naneno kaka nyithindo ne chandore kendo jonyuolgi ne temo mondo gipuonjre to ne onge gionge gi nyalo. Koro naneno ni mondo achak One Life mabro keto nyithindogi mondo odhi e skul nikech mano kende gima ne nyalo konyogi e ngimagi. Bende olero moko kuom gigo morango e kawo nyithindo ma kamagi ma bende thothgi gin nyithindo mawuok e kaunti ma Kisumu, Homa Bay, Migori e kind mamoko. Higa ka higa wakawo 25 mokadho, mokadho to ok nyal, to wakawogi kamoro amora e Kenya. Wang'iyo wang'iyo sana sana wakawo jo Mathare, wakawo jo Kibera, wakawo jo Kayole, nitiere joma wakawo koa Nyakach, wakawo joma oa Homa Bay, wakawo joma oa kamoro amora e Kenya. So long as ni pastor gi gi chief gi o recommend gi kuomwa to gibiro watimo negi interview, kwayudo ni ok ginyal to wakawogi. Moko kuom jodak ma alworani olero moko kuom ber ma utegi osenyise konyo bero ngima nyithindegi. Wan kod nyithindo ma bende waseneno kokaw gi joma nyalo konyogi e department mar korka skul mondo gibed nyithindo manyalo ng'eyo gima timo e area to wasebedo kwaneno kinyalo chiwnegi kony maber. Centers gi osebedo ka konyo nyithindo e yore mopogore opogore. Achiel kuomgi en schooling. Mar ariyo en chiemo ma nyithindo gi chamo. To gi centers kuonde ma nyithindo gi nyalo konyore ka olor sikunde ma gintiere. Gikwayo piny owacho mondo mi osir weg kuondegi e reso nyithindogi nimar chenro ni osegeng'o midhiero mathoth ma juko rowere e kinde ma pod gisomo. Koro wakwayo government marwa ma Kenya ma wantiere ni ni centers gi odhi nyime gi konyonwa nyithindo mondo mi pek ma joma onge gi tich kaka sani tich onge Kenya ka to centers gi konyowa korka chiemo nyithindo gi yudo kaka gikonyore. To aneno ni government owenwa these centers odhi nyime mondo mi yot obedie ne jonyuol modak kuonde mongore machalo kaka kama wadake ma en Mathare. Wagoyo mbaka kod moko kuom nyithindogi moseyudo konyruok kowuok e utegi mag reso nyithindo ma ok nyal kendo gileronwa okang' ma gisegoyo tok wuok e utegi. One Life chiwo en life skills. Bedo ni inyalo ng'eyo kaka i maneuver e life, making career choices, being disciplined. Camps mitimo ma udhi uromo gi ji moa mamoko. Koro nitie mentorship mang'eny manayudo momiyo an gima an. Kawuono an architect e pinywa ma ka. I'm now called Dr. Amos Oduor. Gima nan kane kang'iyo to nok apar. Koro an agone ma Nyasaye erokamano nikech kumogolowa bor. Ruoth ma Bahatini mayudore Mathare, Mugo Njogu, opoyo ber mar kuonde rito nyithindogi kata odoko ni moko kuomgi to iseyo. Mimi kama chief Na security agents tunasaidia sana ili hao watoto wakiwa pale center wasipate shinda, na kama kuna shinda yoyote, all the government agencies kama police station ya Huruma wanapita pale patrol, Mathare police station, actually they have the security na wanafurahia sana. Hilda Obuya, Ramogi TV, Mathare, Nairobi County. Erokamano ahinya Hilda Obuya kuom sigana machalo kamano kendo geno mokelo.